mondo mi weche manyien. Nyinga Ochieng Emmanuel kawachako registra ma duond bura e pacho ka Anne Nderitu koro jiwo od bura mamalo mondo mi otim lokruoge mowinjore ne chike matayo yiero e thurka kaka achiel kuom yore mag neno ni counties duto ocholo jal mochung' ne jogo ma nigi ng'ol. Kolosi kinde mane giyawo yanga pisi manyien mar ndiko duond buche boma Kitale, Nderitu noyango ni sani counties 21 kuom 47 onge kod ng'atno mochung' kendo malose lo jogo ma nigi ng'ol. Omedo jiwo duond buche mondo chiw thuolo marom ne rowere, yawuoyi kod joma mine mar ni kwan joma mine mimiyo thuolo matelo pod ni piny. Jamii moja inaitwa disability zimekuwa zikibaguliwa na political parties. Here as we speak to Andrea County, hatuna disability representative in the assembly. Tulipopiga nduru mwisho unapata hizo viti zinauzwa. Unaambia leta milioni 2 apate leader, leta sijui ngapi ya nani ndio uweze kupata nomination. Kwa hivyo inakuwa shida. But unfortunately, currently as we speak, we have 21 counties that do not have persons with disability. Trans Nzoia being one of them. I think it is the high time we do a reform, a legal reform, to make it mandatory that every county should at least have one person with disability who is representing the needs of persons with disability. But I am requesting that as you do your political business, can we entrench, can we mainstream adherence to the rule of law? We are now starting to see political temperatures going up. And as security apparatus, we're asking ourselves, how do we best prepare to manage the situation?